Kamora mora ma intie yeno mondi bed korwa chakruok nyaka giko mondi ng'e diri mar wach kuom mago mosetimore nyaka ne pinyru nyaka ge sane. Mokwongo wamiyi thuond weche. Oburu emoromo gi kanye makaw gino. Yiego ura yieya kendo ng'igo ura ng'iya. Kik miu chandruok kata chunygo dikti. Beduru kaka jodala kendo wuo kendo los mag. Gin kaka familia gibed piny mondo gilosi ging'e ni to direction mane mi count. Pogruok mar weche ma osenenore e paw siasa dibed ni nyiso ni ywaruok ni ei familia Jaramogi. Niko airport, niko Katito, afiki, niko Ahero. 5 minutes. Sasa ni hivyo tu na afiki. Dakika kidogo anafungua simu, dakika kidogo anafunga. I'm going to the office with the contact person to the office and then I will hand over to further authorities for further investigation. Pek mar yudo pesa mag somo miyo jopuonjre moko wuondigi achich moro ni ne dhi siro sombgi ka gikone to olal Meru. Tunasikitika sana vile wanatufanyia kwa sababu shule ni hapa, makazi yetu ni hapa, tunaishi hapa, watoto wanasomea hapa, wakitubomolea wanataka aje. If there is need for any feeder roads, it must be signed off by the county government. And we will agree with the people. It is easy to sit with the people. Obila orakore gi jodak ma Mukuru kwa Njenga kaluwore gi ywaruok ewi daro ji modak kama sirikal dwa gere apaya. Machiegni nyakora mogi jaloko mare iluongo ni Wilson Ochoka bet thuolo ma tudri koda namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Ndikna kanyo nyakora mogi gi mia pachi weche manyien ma wan godo dhiambo parotieno ma kawuono. Nyinga en George Bati. Machiegni oganda jo Kenya osepogruok mar siasa masani neno e kind familia mar joka Jaramogi kalure gi tungni kod pogruok mag siasa masani osebedo kanenore ka koro gikwayo familiano mondo bed piny kendo olos kindgi. Magi timore e kinde ma moko kuom oganda ma familiano oramo ni onge pogruok mora mora e kindgi kendo weche dhi mbele kata weche madhi mbele go gin mana mago mag siasa. Lydia Okeyo lero wachni. En gino manenore ka pogruok ma osemienje kind familia mar joka Jaramogi. Pogruok mabiro mana matin ne ndalo 100 bang' nindo mar mane en ogai Raila Odinga. Paw siasa to ahinya duond bura mar ODM pogruok mar weche oseneno. Mokwongo ne en kinde nyasi mag dhialo higni 20 mag duond bura mar ODM manobag Mombasa. Kendo koro e pogruok manyocha oneno Jumapil kanyocha Winnie Odinga obagorome Kibra kendo ochwalo weche manyiso ni pogruok nitie. Romono nyocha obago e kinde manyocha Dr. Oburu Oginga dhi nyime gi romo mar ODM e kaunti ma Kakamega. Wacha tuende NDC. Na kwenye NDC mambo itakuwa noma. Oburu bende nyocha rikose wacho ni onge ng'ata ma igeto riembi e duond bura no. Jopiny ogolo pachgi e pogruok mamienjo no to ahinya to bedo ni owuok e familia mar Jaramogi. Ang'o ma mono Winnie mondo mi Oburu luor? Ochopo sa kendo koro wasieme. Odog piny kaka nyathi. To sana ne mama. Wakwayo mama Ida. Bed piny gi Winnie. Ondike kata jo Galatia Beach, nyithindo gi jonyuolgi. Mondik ni un nyithindo nyaku luor jonyuolu. Winnie, ang'eno luor gi ji mopogore opogore. Kik gi push to the wall. Ma en anyuola ni ma en rembi. No wachnwa ni Kong'ondo were nyaka dhi nyime. Kong'ondo were nyaka dhi nyime. Kong'ondo dhi nyime koso ko dhi nyime. Omiyo Karaila be. Kik wiwa wil gi Karaila. Gigi en 50-50. An onge kuma Winnie achaego nikech Winnie yudo lipol kuom jotelo mag party. Party koriere to gimoro amora biro bedo maber. Kwayo mar moko kuom jopiny en lalruok e kind familia mar Jaramogi mondo mi thegi pogruok madibed ni nitie bang' tho mar Raila Odinga. Gir ot iloso ki ot. Wakwayo ni Jok Odinga joka Raila oluor Jok Oburu bende oluor joka Raila. Giluonge Honorable Winnie mondo giket piny giwuogo mondo giwinji ni to Winnie dwaro ang'o. Maendi en ratiro mare kaka nyathi pacho nyaka winji duonde. Aneno ni Winnie onego dog chien mondo obed gi Oburu piny, gibed piny kaka jodala. To giwinji nikech gini koro idhi ne ni koro ilare Jok Odinga matimore nade ema laren mar joka ng'ato. Wakwayo josiasa magwa man gi lek mar dwaro president kata madwaro governor kata madwaro wajumbe e sama Raila Odinga koro tho wewani waweuru thuo the family mar Odinga gi dwaro kingpin. Te wadwa kwayo Winnie Odinga ni pod otin obeda mos to gin kaka familia gibed piny
mondo gilosi ging'e ni to direction mane mibikaw nikech sama gigore iwacho ni owete ariyo kadhawo to jalibamba ema kawo mwandugi. Ewi pogruok no, masani yudo tiende nyaka e duond buch ODM, jopiny ni kod paro mane. Mae dechwo mwating'o go en kikapu maka idhi e yiero. Twating'o watero go kwan kaka jo ODM wadhi ge mesa. Wanye wasenang'oremo kaka jo bunge la wananchi mar broad based government. An broad based government koro kawuoke. Ka biro tho kaka Raila tho e broad based government e kaka biro tho e broad based government. Raila miluongo ni ODM kosetho oburu emoromo gi kanye makaw gino. Yiego ura yieya kendo ng'igo ura ng'iya. Kik miu chandruok kata chunygo digiti. An sani higni 18 nyaka ne chwora nege ndara ne wach patini. 207 lisasi nomako manotho. Nyaka sani asurvive athagra gi nyithinda kenda. En ng'ama oikore madwa luwo ng'ato mondo odhi e ndara. Akwayo gi muolo. Wane pati kanga magolo waonge. Bok waikore mondo pati obarre. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Anyuola mar Kawuor Masa kwako wako kwayo horuok e weche maliekore ni tungni tire e kind joka Jaramogi. Gimero ne gin kod kenge mag tudruok kadiponi ni tire wach manyalo bedo ni ok dhi kare e familiano. Iwinjo ka gik moko nitie mbui mang'eny ma wachre ni ni ng'eni daktari party leader gwere gi nyare. Mano gima onge dala kae manyalo nyisu maler ahinya kaka wuod Jaramogi. An gima ng'e ni Jaramogi ka nowewa gi hera, kendo Raila ka nokawo gino kuom Jaramogi embe nyowewa gi hera. To adwa nyiso maber kawuono ni Raila kama oywe nyocho ohero owadgi ma daktari kabisa, kendo ne gichalo rude ma kaka daktari wacho cha. Ma ok apar ni doher ni gima chalo ma ji wicho wach mang'eny ni debed ni gima timre adiere piny ka. Ng'at miluongo ni Jakawuor, ibed mama, ibed nyako, ibed wuoyi, iduogi e dala ka mondo wapor wach weche mwawinjo oko ka jolendo gilando kata wachonwa buogo waboga be kuma giai gi kuma gidhiye buogo wan wakia. Wakwayo nyiroche nyithiwa manoko kucha. Wakwayo nyikwa Jaramogi, nyithi Jaramogi, ng'ata manoko kucha. Ni dhoka Jaramogi kaeri koro wayawo rangae maduong' moingo kaka noyawe. Ni ka nitie gimoro miparo ni chando chunyi, nyaroche duga dalaka. Jakawuor duga dalaka. Mondo wawache dalaka ka waloro rangach kata wayawo rangach. Mogi gi weche manyien wayudo ni moko kuom jolony mawuok e oganda Luo jiwo duond bura mar ODM mondo tiek gwandruok masani okwako duond burano kaka yo maber mar bedo gi duol maduong' e kinde twak margi kod UDA motelo ne yiero maduong' ma 2027. Ka gitwak kod jofwamb weche bure Nairobi, jolony go wacho ni ka ODM odhi e twak mar loso riwruok mar siasa kod UDA ka gipogore, okang' ma kamano dhi duoko piny teko margi e mesa mar twak, kendo mano mar pogo telo, kendo mano biro miyo UDA mbi. Kamachielo gijiwo komiti mochung'ne keto e tim weche 10 madito manoketie kogno kod ogai machon mar ODM Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto mondo tiek chenro mar keto e tim wechego kaka yo mar kelo lokruok e pacho ka kachiel kod miyo Raila Amolo Odinga luor. To gima duong' en ni siasa ma Kenya onge odiochieng' moro amora ma duond bura achiel biro loso sirikal. Nyaka wariwre. To ka koro wadhi riwore, to wariwore ka wan wategno. E odwa mar ODM ka nyaka wategno. Waweuru dhaw, wariwre, wabed kanyakla mondo ka koro wadhi go mbaka gi joma moko. Wadhi sero joma moko. To wasero ka wategno, kwariwore. To yo miyiero go jatelo maber en idhi kacha mondo igo ombulu, mondo iyier jatelo miwinjo ka sera mage lingana gi gik migombo ni mondo timne oganda. Omiyo akwayo jowa duto ni mondo wakauru kipande kendo mondo waregister kaka jogo mag ombulu nikech wadong' mana gi ndalo matis to kendo gini bolor. Ei broad base ka nitiere 10 point agenda. 10 point agenda ka nyaka wane ni gibedo fulfilled. Wakwayo committee mane nitiere manoket mane oversight 10 point agenda ka mondo mi gi make sure ni oganda te obedo included in the participation mar 10 points agenda gi implementation ma gibed ka ginyiso jopiny ni nyaka gi sani e 10 point agenda ka e kumwa chope jopiny bro bedo gi fuong'ruok, jopiny bro bedo gi ng'eyo.
Kwan mag jogo manyo wito ngimagi kata mowito ngimagi masira mar apaya manyo timore Kikopey nyoro chieng' wuok tich ochopo ji 8 bang' ng'at achiel wito ngimane kar thieth ma Nakuru. Anyuola adek mag joma nyo wito ngimagi masirano nyaka sani pok oyango jogi manyo wito ngimagi e masirano ma Kikopey. Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Lit kod kuyo okwako kar kano ringre mag Gilgil e kaunti ma Nakuru kinde machuok bang' chenro mar yango ringre ji 7 manowito ngimagi e masira mar apaya manyo timore kar dak ma Kikopey odhiambo mar chieng' wuok tich. An Gatika gi anyuola mare en achiel kuom anyuola ma ochopo ka kendo jaode Samuel Kariuki mane en jariembo mar nyamburko ma oting'o jowuoth en achiel kuom joma owito ngimagi e masira ma okawuoro ma wuon yawuote 2. Ongea asubuhi na yeye nilipofika kazini juu nilikuwa nimempigia na simu sikumpata, so akaniuliza nilikuwa nasema aje. Nikamwambia ni mtoto mdogo alikuwa anataka kuongea na yeye. I don't even have words to say. I'm in great shock. Nimekuwa shocked kutoka jana. Nimekuwa shocked sana because nikaingia Facebook nikaangalia venye hiyo accident ilikuwa and everything was crashed. It was so painful. Anyuola machielo mar James Karanja majahiga 18 bende oyango ringre mar watgi e kar kano ringre ma St Mary's. Nalikuwa kwangu karibu kama siku 2-3, alafu alikuwa anataka kurudi nyumbani Kikopey. Na asindikishwa na kijana yangu na akapelekwa hapo barabara achukua gari elekee Kikopey. Lakini kufika Kikopey hakufika, alikuwa na gari ya 3N ndio alipanda gari. Kufika Kikopey ndio walipata ajali. James Karanja ne en japuonjre ma jaklas 11 kendo tho mare we anyuola mare kod rem mapek. Nikauliza yule alikuwa anapiga simu, naye akatueleza ni yeye, naye nikamwambia nataka kuona mwili. Nikapelekwa mpaka bahari yako na nikaona mwili na nikaona ni kijana yangu, na alikuwa naishi hapa Kikopey wakiwa na mama yake. Masira ma Kikopey okelo lal mar ngima ng'ato achiel machielo kendo jakanyo e osiptal maduong' ma Nakuru Laktar James Waweru owacho ni dichuo achiel owito ngimane e kinde ma oyudo thieth e kar thiedhno. Moko kuom jogo mowito ngimagi gin jolweny 2 ka ji mamoko 4 dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma St Mary's. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Obila orakore gi jodak ma Mukuru kwa Njenga kaluwore gi ywaruok ewi daro joma wachore ni odak machiegni gi kama winjore yare apaya matudo gwenge ma Mukuru kwa Njenga gi paw ndeke ma JKIA kod gwenge ma Industrial Area. Chal ma kamano oywayo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ma wacho ni tend kaunti ma Nairobi onge nonro moro amora ewi chenro ma kamano ka osingo mareno ni jogo ma oyudo lal ochul. Ne en rakruok e kind obila kod jodak ma Mukuru kwa Njenga boma ma Nairobi. Muoch mar lisasi, iro malungo wang' ma opong'o lwasi kod ng'wech mar achom kanye e kaka nochalo. Magi duto kaluwore gi ywaruok ewi lowo mawachore ni owinjore time yiero mar apaya motisi ni Catherine Dereba. Apaya matudo Mukuru kwa Njenga gi gwenge mamoko kaka Industrial Area kod paw ndeke ma JKIA. Ute kod kuonde ohala bende omuki. Chal ma jodak makanyo ywago ka giwacho ni oweyogi kod chuny mapek man yok ging'eyo kanyo ma ginyalo chomo. Tunasikitika sana vile wanatufanyia kwa sababu shule ni hapa, makazi yetu ni hapa, tunaishi hapa, watoto wanasomea hapa, wakitubomolea wanataka aje? Lazima wanataka tusosai watoto wako manyumbani, kazi wametuharibia. Muko mar ute gwengego noywayo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ma okwedo tim mar obila bayo iro malungo wang' ne oganda kaka yor keyogi. If you're seeing what's happening, people have been, attacked. It is not right. These are bullets, It's not right. So we want to de-escalate the situation. If there is need for any feeder roads, it must be signed off by the county government. And we will agree with the people. It is easy to sit with the people. Like all these roads you're seeing down here, we've done them. But we do them by speaking to the people, not by using force. All these officers, you'd think there's a terrorist activity here. These are Kenyans. These are innocent people. Now somebody has no home to go to. Sakaja Mauten kod jaod bura ma Embakasi South Julius Mawadhe kachiel kod MCA ma Mukuru kwa Njenga owacho ni poko yangore ni en jal mane machano yaro apayano
Wiranited County ma Nairobi koduol mochungne kungo apeini kura onge kod ote moramora e wichendro no. I have spoken to the DG of Kura. He says he is not part of that. So as an institution, the county government has not cleared any plan. And these people have been living in this distress for too many years. Hatujui ni nani ametoa amri. Hapa kuna DCC na DO na hospitali ndio wanaongoza hii hafla. Makosa swali langu ni nani ametoa hiyo amri, because governor hajatoa, Kura hawajatoa, Ken hawajatoa, ofisi ya president, interior ministry hawajatoa. Nani ametoa amri watu waje kuuawa? Wanapigwa na live bullets. Ndizo hizi. Wanapigwa na live bullets. Hii si ni makosa jameni. Dwach jodak makanyo maduong' koro en mondo jatend piny William Ruto odonjre mar konyo tieko ywaruok e wilo makanyo. Tend kaunti ma Nairobi korka korgi osingo maneno ni jogo mayudo lal ochul. Kama hii ujumbe inaweza fikia rais kwamba aende asuluhishe mgogoro ambayo iko Mkuru kwa Jenga. Juzi wamebomoa juzi Riara. Hatuoni mabadiliko inaendelea kule. You know, and we keep saying our first class country can't have a second class citizen. And so we have made sure this stops completely and that those affected are compensated. We are taking the list of those who will need some compensation, but no agency, and this must be very clear, because we're in a devolved state, no agency can purport to do work that belongs to the county without sign-off from the county government. Ramogi TV, Nairobi. Kawasure ni jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro okone komiti od bura marango weche mag omenda ni Kenya nyalo wito bilion 150 kapo ni sirikal odhi nyime kod uso pok mare e kambi mar Safaricom ne kambi mar Vodacom. Nyoro kata kamano oyudore onindi maliet ewi tudo duol matayo weche mag tudruok e pacho ka Communications Authority of Kenya (CA) ne ochiwo lesen kod nengo mapiny mane okelo lal mar bilion 100. Walter Nyambaga noluwo sigana ne kendo mai report. Nyim komiti od bura marango weche mag omenda weche obedo matek tweti kinde lalruok mar komiti od bura kod jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ka ema Nyoro oko ne komiti no ni sirikal ka odhi nyime kod uso mar kambi mar Safaricom ne kambi tudruok mar Vodafone nengo mar shillings 34 kuom sea makelo bilion 240 to Kenya dhi wito bilion 150. Kenya is losing over 100 billion Kenya shillings on quotation precedent alone. And the Communications Authority is the bigger conveyor of these quotations precedent. Nyoro mane penjo de nyim komiti othung mondo ler e kaka oneno ni mondo uso no oringi. Nyoro okoni ka sirikal uchungo chenro no kendo chiwo thuolo mar dweche 2 ne jochumbu mag pinje to Kenya dhi yudo bei mar ohala maingo bilion 150. We've raised the issue of competition and Kenyans have been seeing. Now beyond the issue of competition, please let us know your justification for saying that Kenya going beyond the price in the market of 28-29 to 34 still is an undervaluation. And if so, still in your view, give us what would be the right valuation. We will just cut corners, take government assets for free, and purport to be the only buyers in the market. Who said there is the only buyer? Wilal mar bilion 100, jaod burano otudo duol matayo yore mag tudruok pacho ka CAK nene ochiwo lesen mag tudruok ne kambi mar Safaricom e bei monywandore kendo man piny. We are losing 40 billion Kenya shillings, one license, on a discount, given how? Given only by the management of CA. They actually gave this authorization before the board met. Can you tell us about this shareholding, the dividends of the current fiscal year of Safaricom, how it will go? Because how can I lose all the milk of my cow, which I've worked for it for the whole year? Magi timore ka riwruok mokelo jotije sirikal to kod ji giwegi oko ni nyaka rang malong'o ratij jotije Safaricom kuponi Vodacom onyiewe. And as COTU we maintain that workers must consistently be engaged in such kind of reforms as indeed has been. Magi timore kinde ma gavana mar Badwegi maduong' pacho ka the Central Bank of Kenya oko ne komiti no ni ka pesa no donje agulu to ibiro chom godo dongruok ma onge mindni koyala. Kama Otuge olero ne komiti no ni kendo bende gibiro loso lwasi makare
ni joket mwandu machopo pachoka ka maino mare bende dhi menyo weche mag fungo choko mag osuru. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kozuri nyakora mugeni, jatend piny William Ruto owacho ni sirikal geto maromo siling bilion 120 kowuok kuom uso bath pok mare kambi mar Kenya Pipeline. Ruto yango ni yuto makamano idhi tigo e jiwo dongruok e pacho ka kendo ok dhi tigo do e chulo gope mag hola. Sirikal geto uso atamalo 65 mar pok mare ka Kenya Pipeline, kendo jatend piny rango mano kaka okang' mar chwalo lek mar Kenya e chopo e rang'iny mar pinje mosedongore. Not a single coin of that money will go into paying debts or paying salaries or recurrent expenditure. It's going to be dedicated to the development of the infrastructure that is going to lift our country to the next level. Erokamano nyakwara mogi kuom medo kete Ramogi TV wakao yweyo marwa mokwongo weche manyien mago imore tinende ni ka pod gi pak medo dhini ka ikete ka kapod an gi mathoth ahinya mabiro godo bang' kao yweyo. Kata kamano kapok adhi e yweyo aneno ka ote medo donjo moro bang' moro kendo ber ndi mondo alidhie yawa ma osetimo kinda kendo ndiko kanyisa pachgi. But yamor kuom neni makare weche manyien. ODM koro chomo kanye, koro otek sana nikech Jokodinga koro chalo ka gima larore. Felix Ochare kantiere kanga mawacho kamano. Maurice Owino mar Cham gi Wadu Rongo wacho ni akwayo Migori apani ngi kwayo machiel kachiel ne en kwayo machiel kachiel mari gi ng'ato. Koro mano winjo bed ne nikech chun kode machiegni moloyo ka inyalo yude. Auki Dibo kantiere Ulanda wacho ni nayo makare erokamano ahinya. Bernard Anyomi wuoda wendo bende ng'isa ni entiere ka kendo oneno weche manyien mag Ramogi TV. Kopogore kod mano nyakwa Ramogi ya ndiko na kae nambari 360 kendo ging'eny. Opole Taso mar Migori mano mare na kochinswa ni dadi kula neni mano uri nyosingo. Gin kod Marion, Christine kod Eli. Ramogi TV neno malera ahinya kendo wacho ni chwado suna Migori erokamano in bende. Bishop Okoth ko uri Nyasagore degmo wacho nena wacho ni kwe mondo bed ka Jaramogi gin kod Jaramogi Walter Okelo erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV in bende. Kasto Architect Evans Asio uri karachonyo ng'isa ni bati winji maler ahinya kendo aneni maler weche maler. Maduong' en ni wakwayo achiel mondo bedie ka joka Jaramogi mondo piny Kenya odhi maber kachiel kod oganda luo bende obedi achiel, ODM obedi achiel. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Makamu wa makamu mano wuoda Sere Ogonja ng'isa ni bati Mosna Tandi Meli wuode Nyamon wang'iyo kode mbele ka Nyasaye biro miye teko. Kendo wacho ni bang' 2032 wang'iyo kode mbele moingo kata gavana. Wan kaka oganda luo wane toko buro Ogenga kaka party leader ma kod Gladys Wanga ka chair lady mar ODM nationally. Mano makamu ema wacho kamano. Wacho ni pogruok kik bedi nikech oganda en oganda mosechung' kamoro achiel kendo momiyo gin gi teko. Erokamano ahinya. Councilor Francis Obwanda in be aneni kanyo kendo weche gi medo donjo ni achiel kachiel. Okela Luoch majakiranda ka chieng' 7 ng'isa ni bati Ramogi TV nyilni kendo amora ahinya ka chieng' 7 ka pogruok kik bedi nikech oganda mopogore deal godo yot. Gibeda joluo nyaka koro bed kamoro achiel kendo weche kik bed matungo itgi. Erokamano. Karo Serena Nyaboro in bende no ka ote mari odonjo ka kendo wacho ni Mise John achaye dala mar Ugambe bende ni kodwa Ramogi TV ka kendo mora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV. Ano jakonyangora bala Roblin Goje bende ng'isa ni bati amora ahinya kaka weche manyien donjonwa odhiambo ni kendo bende nase ka thuolo elojo nyatike mar ndiko ne duol mar weche mag apini madongo mapacho ka wi nderni maricho e gwenge manyatike mondo gikonyie kokalo e sirikal mamalo mar ni nderni go losi mondo ganda kik bed ni kalo wi daraja molos gi yien kata bedo ni ok yud kaka ginyalo tudore yo makare gidi makoth ochwe
kendo wacho ni barua na en mosayudi kod duol ma ochung'ne apeyni madongo pachoka mano Kenya Highways kendo geno ni chenro bro dhi makare mondo weche odhi maber ne tudruok ma kelo dongruok ne oganda Nyateke jo Migori County kachiel bende matudo Kenya kod pinje malibamba mana paya mawuok Masara kadhi Sori kachiel kod mawuok Masara kadhi Muhuru Bay kod mamoko bende. Erokamano nya wuod Konyangora Bala Roblin Goje kineno Ramogi TV otieno ma kawuono. Kopogore kod mano bende nyakwara Ramogi oching kantiere lego pap nyadiel wacho ni weche gi donjone e yo makare kabisa kendo mora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV. Kapok adhi e yweyo nyakwara Ramogi ng'isi ni ging'eny. Dr. Dan Ochiel mar Migori County Referral Hospital kachiel kod Musa ahinya kuminchane wito mamani Dr. Dan Ochiel Director mar Medical Services Migori County kacha kendo pole sana kuom mano kinde mineno Ramogi TV ka wan kodi kanyachiel kendo wami mana mos makende. Jaduong' Patrick Awange neno weche manyien ahinya kuwuok Ugenya Iyenga kocha en bende kone ok nyal baye. Nyakwara Ramogi yena yie mondo akaw yogi kanyo pod an gi weche moko manyien kaka wuon tich ariyo bende ing'eyo ni gwengewa dhi biro ka kidwani mondo ing'e gweng' to kik idhi mabor. Ma en Oyimore Ramogi TV. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Teke na we go border. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities.
Machiegni kendo nyakora mogi ka wadhi nyime gi weche manyien. Midhiero pod okwako moko kuom jopuonjre ma manyo thuolo mar donjo e grade mar 10 kaluwore kod pek mar yudo omenda. Tinende kaunti ma Kisumu jopuonjre 15 noyudore kama tek bang' jago moro manyicha nowuondogi ni en jal ma chunye ler kendo dhi siro sombgi e skul ne oduogo olal Meru. Kaka Ali Abich lero pod kaunti ma Homa Bay pod ni gin ma ok tin ne 37% mag jopuonjre mapok odonjo e sikunde nyaka gi thuolo ni. Chenro mar rwako jopuonjre grade 10 skunde ma sina sekondar mane oluongi ne ochakore wuok tich juma mokalo kendo sirikal kokalo migawo mar somo ne ochore nyime nyaka tich adek mar jumani. Kata kamano atamalo maduong' mag jopuonjre to nyaka sani pod okwamo pacho nikech onge mar school fees. E kaunti ma Homa Bay atamalo 37 mag jopuonjre monego donjo grade 10 pod okwamo pacho ka komisiona ma Homa Bay Ronald Muiwawi wacho ne giluwo ndak jopuonjre ma kamago ka gitiyo gi jopuonj madongo e skunde mane gisome. We have about 24,611 learners who have transited to grade 10. And that makes, if we look at the provincial statistics and percentage, that comes up to 62.43%. Actually, 37.57, that's a big percentage. 37 is a big percentage. And we are calling upon our main stakeholders we work together so that we can pull on these numbers. Miwawi ne okoni nonro magisetimo yango ne kwan jopuonjre mathoth mapod okwamo pacho okwamo kaluwore gi nok mar school fees kendo fees mare osedo ripode modhuro kuom jonyuol makwayo kony mondo oter nyithindgi e skunde mopogore. Ne okoni e kinde ma sirikal kod migepe mamoko temo neno ni jopuonjre ma kamago yudo konyruok margi to jonyuol bende nyaka bed joratiro kendo manyalo siro somb nyithindgi to tim mano mogirito mondo mi okonygi. One thing that we have observed is that we have seen parents walk into government offices, mine included, where parents are expressing their concerns that they are not able to take their children to school. We have just dispensed with the Elim scholarship, where about 185 learners have gotten the scholarship. Now we are also looking upon other agencies which have got also form of bursaries that are going to assist some of these parents. Ne owacho mago katendriruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Voice of Peace ma osebiro ka siro somb jopuonjre mawuok e familia ma yutogi ni piny bende jiwo jogo manyalo konyo jopuonjre ma pod okwamo pacho mondo gidonj e skunde mane oluongigie. Kik iling ka Nyasaye okelo mondo lweti kata ya organization machalo nade kata ng'ama chalo nade ma sirikal omiyo migawo moro nyithindwa leo miere mang'eny ka dipo ka Nyasaye omiye teko moro wuog oko mondo ikony nyithindo odhi osom. Akwa jonyuol gi nyithindo manyalo bedo ni pod odong' e gwenge mag grade 9 mondo gitem matek. Wan gi well wishers manyalo konyo nyithindogo kuonde ma gintie kata ka wasebiro janyuol nyalo timo achiel ariyo adek moko to modong' to wakawo. Wamedo chung' gi jonyuol nikech Nyasaye komiyi teko moro kata Nyasaye komiyi well wisher moro tiyudo ka yalo maber en ni mondo nyathi moro obede gi neno madiere monyalo timo. To e kaunti ma Kisumu jopuonjre 15 monego donjo grade 10 skunde mopogore osebedo kokwamo chakre nyoro e kar dak ma Manyata sub kaunti ma Kisumu Central bang' ng'at mane owuondogi ni dhi siro sombgi lalnegi Meru kendo ok mag simbgi. Jonyuol jopuonjrego lero ni achudhno ne okonegi mondo ginyiew matres mag jopuonjrego kaachiel gi sanduk mikete gige somo kod buge ne nyithindgi ka ne osingo nodhi nyiewo negi mwandu mamoko. Apichas mawuok e migawo mar somo e kaunti ma Kisumu ne ochopo kanyo ma oreso jopuonjrego eko kaachiel kod jonyuolgi. Wameita Kisian Mix na sina namna bwanangu alikufa. Hata sanduku yenye niko nayo hapa na mattress niliomba tu. Tukimpigia niko airport, niko Katito, afiki, niko Ahero, 5 minutes. We have got a neighbor and it's like this neighbor is the person who was recruiting others into this mess now. I'm going to the office with the contact person to the office and then I will hand over to further authorities for further investigation. He will be brought to book. Alia Beach, Ramogi TV. Ramogi, ng'ama wuondo ng'ama moko mabed gi geno. Samoro jaridi mar piny kata bokaraw mar piny machieng' moro ne chwade
Ower kod mano, Seneta mar kaunti ma Kisumu Ngire Tom Ojienda osidho agulu mar siro jopuonjre kaunti ma Kisumu ka chenro ma tinende na tielo mar ang'wen ma osidhi e nyasi manobagi Kibwai Comprehensive School mantiere Kisumu West. Aguluno ma otis ni Ojienda Watoto Wasome Initiative oketo tenge omenda maromo $3.9 mar siro jopuonjre ma ochando e kaunti ma Kisumu. Ka oloso e kinde sidho chenrono, Dr. Simon Peter, ma en maneja mar kaunti e apis Seneta Tom Ojienda, owacho ni mano en okang' ma dhi miyo lek mar jopuonjre mathoth chopo kare kendo idhi time e yo maonge koda mibadhi. Chenrono orwaki gi jonyuol kaachiel kod jokanyo mamoko e sekta mar somo. Wan gi mor kabisa wan Kisumu West ka wa host skunde abich mantiere 5 wards mar Kisumu West. Wan launch kony mar nyithindo ma somo ma wadendo kaka office ni Watoto Wasome Initiative. Profesa ogolo omenda maromo $3,945 ma wadwa ng'iyo nochopo ne jonyuol gi nyithindo mantie Kisumu County manigi chandruok mar school fees. We have so many students who are not able to come to school because of just lunch programs, and I want to assure you that this year and the years to come, you will see tremendous improvement even in performance. Amor mang'eny nikech ok nang'eyo na nyalo yudo pesa mana tero ne nyathi school. Nitie jonyuol man gi nyithindo chiegni kata adek e secondary. To kanyo paro mondo mi okonywa to wagone erokamano. I'm total orphan and actually no one can pay my school fees. I have PRAs. I am among the 20 students which were chosen from our school. Do this to other students who have not also got this scholarship. Apisas mag duol makedo kod kuong gi yedhe mamero ji maricho NACADA ondhi ojausi yedhe machiko kopodho tok juke kod nyasore manengone romo $4,000,000 e gweng' ma Ahero e kaunti ma Kisumu. Simfros Okinda nigi ler mathoth. En apedha mar kedo kod kuongi yedhe mamoko mamero ji mitimo kod duol makedo gi yedhe mamero ji NACADA e riwruok kod duol mamoko mag sirikal. Apisas go kawuono go tache alwora mar kaunti ma Kisumu kama ne gindhiyo e nyasore manegone romo $4,000,000. We were able to recover bang worth approximately almost 4 million, and this was recovered from one notorious trafficker who was arrested. And this somebody who has been arrested almost 3 times in less than a year. They are out on bond, and it seems they are still continuing with this business. Nonro mohiu lero ni achijno manyinge na Irina Chieng nyocha eko wethuolo gi rambun matine juma achiel mokalo to kanondhie kod NACADA kinde chenro ma jukwaa la usalama e kamano make kod nyasore manengone romo $1,000,000. So the suspect by the name Irene Chieng is in police custody waiting processing an element court. I also want to say that the previous day, that was on Tuesday, the police officers who were acting on a tip-off managed to flag down a car, a vehicle, which is at the action, registration number KCT 05J. Karo kod chik ma jatend piny nogolo e chaki gani, apisas go lero ni mwandu mag Irene biro usi kendo mena nochiwne sirikal. The vehicle have been detained will be processed and they will be forfeited to the state. Because they are involved in a road crime, and as per the directive of the president, they will be forfeited. Komachielo apisas go mag NACADA beneno mojo kar uso yedhe mamero ji machiegni gi rangach mar skund nyiri ma Ahero kendo mako yedhe miuso e alworano. We were able to again confiscate cannabis in the form of tariffs, but the suspect is on the run, and this is part of the renewed fight against drug abuse in the country, as was proclaimed by the president in his New Year's address. And the authority takes this opportunity to warn members of the public to be aware of their surroundings. Apisas go singo madhi nyime kod apedha makamano ka jopiny jiwo mondo chiw maling'ling' manyalo miyo jousiedhe go indhiyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kosoro ni anyuola rowere adek manawito ngimagi e masira mar nam bang' yie mane gipiem go e kwang' nimo kodgi koro ywago ratich nyithindgigo.
Gikone singo mane ochiwnegi ni biro sirgi bang' tieko nyasi mar iko nyithindogo pok ochopo e wang'e. Ka bende gikone jata nyasino mar piem bende sani olal miru. Joja oko nigi ler mar wachni kuwuok Mombasa. Dweche adek bang' rowere adek wito ngimagi Chuda Water Sports Mombasa bang' yie mane gipiem godo e kwang' nimo kodgi, jonyuolgi sani koro dong' ka ywago ratechgi. Ma gikoni en bang' singo mane ochiwnegi ni biro sirgi bang' iko nyithindogo tamore chopo e wang'e, ka jogo mane tayo chenro mag tukego bende koro gikoni olal miru. Jok mane oanda festival no nyaka kawuono to ne ginyisowa ni gibiro fidia nyithindo manothoka. Nyaka kawuono pok wawinjo duondgi. Tuliambia twende tusikiri watoto, tukirudi watu wa barini wanataka kuongea na sisi, lakini sijai waona na sijai sikia ati tumeitwa. Sijaona hata yoyote angalau akanitembelea hata akasema ati mama Tomili pole. Joma wanyonge maisha wanipiny, wakia sheria, wakia gimora mora. Akwayo ni mondo gimak badwa. Giywak ni fuok ma nyithindgigo ne oweyogi godo sani koro duong' ka geno margi mar yudo ratechgi bende gineno ka dok chien ni mar onge ng'ama loso e wachno bang' kane giseiko. Nathina ne dhi mjengo kakelo pesa okonyogo mingi. Sani nathi onge makonye kendo. Nathi otho aseiko, jok mane otimo tho bende onge, to kaneno nyaka sani. Akwayo mondo mi ukonywa mondo wachni oter mbele mondo jogo mondo jitokeza. Ne gichiwo siling 40,000 mar jeneza. E gima ne gichiwo. To pok nwaneno gi giwang'wa kata ni gibiro wacho ni pole. Goga mos pok waneno gi nyaka kawuono. Chal ka gima wachni gidwa ni mondo wachni orum gi kanyo. Haikuwa mazuri. Kila nikifikiria ile bahari naona tu mtoto wangu aliteseka ndio po akufe. Nikifikiria tu venye alikuwa amekunja mikono yake, nasema mtoto wangu alitafuta usaidizi akakosa. En kwayo margi ni piny owacho kaachiel kod riwruoge makedo ne ratich oganda mondo mi odonjre e wachno, ka riwruok mar Haki Afrika to ne osingo mar chwalo ywak ma kamano e doho ka diponi ok bi kawo okang' moro amora. Ne gidwa ni gichal gima kaka ne nyithindo kosewito ngimagi kanye mane wachno dhi karume. To akwayo serikal mondo mi omed dhiro wachni gi jok mane oanda festival, Ocean Festival man nyithindo ne otho. Kwayo nani en mondo mi girang haki man nyithindo adek manothoka. Nyathini otho, oweyi gi nyakwaro, gi chi wuoyi, inie baba, inie mama, inie dayo, inie kwaro, inie gimoro amora. Ningepewa zile makoto watu wanapewa, Tom angepoteza maisha yake. Ningekuwa na mtoto wangu, lasiboni wangu, mtua wangu. Tunafuatilia hii kesi, tutajaribu kuwaweka wale walio organize na wale ambao wameathirika pamoja ili waweze kupata ridhaa. Kama haiwezekani basi tutaenda mahakamani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Apisas mag okwach kich manyo ji ariyo ma migawo mar leba oyango ne olal kod siling milion 18 mag piny owacho bang' yudo rak mar chwalo jo Kenya moko e pinje maoko mar yudo tije. Ma oyangi jatend migawo mar leba Alfred Mutua ma oloso ka singo medo jiwa pedha ne joma wuondo jopiny kendo mayo gi mwandu ni terogi manyo tich e pinje maoko. Judith Omondi nigi ler ewi siganani. Aput mane olosi higa ma okalo dwe mar 7 mar timo apedha ne achudhe kod kembe ma wuondo jo Kenya kod terogi e pinje maoko mar yudo tije, gikone ogolo ripot mar gima okwongo. Kaluwore kod ripodni ma oketa yanga kod jatend migawo mar tije Alfred Mutua, kembe kod ji 390 ichichgo kendo 15 oseyud kod ketho. Ji 2 osechul kod kembe 2 mane omayo gi pesa, ka nyaka sani obila mag okwach kich timo apedha ne ji 2 dhako kod dichuo magikoni olal kod silings milion 18 mag piny owacho, omenda ma owinjo ne tigo e tero moko kuom jo Kenya ne tije maoko. Mr. Vincent Omondi Oyugi and his wife Rachel Njoki Kariuki. Rachel Njoki Kariuki, they are being looked for. Wanatafutwa na DCI mara moja. Wamekula pesa ya youth fund, vijana wajaenda, na we need that money. We need our people to be
sent overseas, they need to show us where they have taken that money. Kama wamenunua Mercedes Benz, iuzwe, lakini we cannot steal people's money and get away by abusing youth. You know, mkono wa serikali ni mrefu. Thoth ji kod kembe mamayo jo Kenya, mutu akoni gini kembe maoko ndikore kod sirikal. Some of the individuals whose names or companies have swindled Kenyans are not registered with the National Employment Agency, and some are not even registered with the Bureau of Business Registration. They are not known. Ni mtu tu aliamka leo akaform company yake inaitwa Twende Kazi Maju Company Limited. The company is not registered anywhere in the country of Kenya, does not even have a bank account, has nothing, and they put fake posters and people give them money. Kakoro kwayo jo Kenya mondo beda kicha, kalore ni nyakasani nitie ji magochone kod machiegni, maomoko Cambodia ne okora ma inyalo geng. Our objective is to ensure that if there are job opportunities opening up in the Western European countries, if there are job opportunities that are opening up in whichever region in the world, that young people access these jobs at no cost to them, because I think that is where we are having a challenge as it is currently. Do not travel to go to a job that even the government of Kenya is not aware of because it is not in the National Employment Agency. Do not travel to a job where the visa you've been given is a tourist or a visitor's visa. You should only travel with a employment visa. Oyango ni gisechwalo jo Kenya mahawa 600 pinje maoko kod 450 mawuok dhi oko ne tije odiochieng' ka odiochieng'. Judith Omondi, Ramogi TV. Na singoni ni ng'e gwenge wa bende ni kaka wuono. Chendo mar ng'e gwenge wa matinende ni warango sigand gweng ma iluongo ni Odokrera ma idore gem e county ma Siaya. Sigana ni chalo nade. Koro ng'e gwenge wa ni ka gi Millicent Adhiambo. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo telo machielo. E chenoni mar ng'e gwenge wa Jumani. Kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, Ofuyo, ma odhi Opiyo e kaunti ma Siaya, e gweng' Center, Chiro, kata sikul mong'ere ni Odokrera kata Odok, mayudore e sub-county Magem. Nyakwara Mogi, ka isewinjo, isekalo kata iselimo kama iluongo ni Odokrera kata Odok, ang'o mabiro e pachi? Iparo ni ang'o madine mi chak kamoro ni Odok? Achiel kachiel Nyakwara Mogi watwagane na kod jopiny makae ginyiso ni to gin to pachgi chalo nade, ang'o momiyo giparo ni kargi kae ne ochak ni Odokrera kata Odok. Odok wa kae gimomiyo nochak ni Odok, area ni ne onge ga skul, koro jok mane ni area ni kanwa winjo ga wigi nodinra ahinya ne gilawo skunde mabor, koro tin gi mane lawo skunde gi nokel skul ni kae, koro nochak ni Odok mar miyo golo Odok moro mane odino wigi cha. Assistant chief ne nitie Lung'no Wak Ojudu, ema nowacho ni skul oket ka machiegni gi nyithindo. Ke skul ni Naluor, Kambare, Wagai, koro mano ne bor. Koro assistant chief nowacho ni waket be skul machiegni ka. Koro waketo skul machiegni ka. Kawinjo history, jaduong' moro ne nitie kar Kona Junction kae, mane ne ging'owo moro maduong', apani joma dongo matin to neno ng'owno ne nitie kae junction wa kae. Koro jaduong' no aparo ni kwar gi miluongo no Odok emne kel nyinge la. Kae kanonyola na ayudo kochake ni Odok. Kipacha neno kuma dhano rieke sana. An ang'e na ora moro ga piny kacha ni chodhe pi miluongo ni Tietodo. Ema nokelo nying mar Odok. Koro modong' to jodongo nyalo lero. Nyakwara Mogi, bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo madine mi chak kae ni Odokrera kata Odok, we wawinj anena ni adieri mar kuku mar wach to ni kure. Gimomiyo niluonge ni Odok, chon kane watindo ne nitie aora moro mwalo piny ka. Aorano ne nitie yiende moko noti kanyo chon, to yiende go gin yien miluongo ni Odok. Ne gin yien mane gam ma gamno ne ichiko godo nyaka winy.
Koro kane ji dwaro gik mane nyalo chik go winy kapod ok ochak kata sikundni, odokno ne niga mwalo kanyo manoyudre. Koro bing na aorani ne nitie machiegni, to kod yien mane iluongo ga nodokno. Emomiyo nochak ka nodok. Kanyo ne nitie aora moro matin, nochalo kaka soko. To ne en e puoth mise moro niluongo ni Ojwando. Koro puoth Ojwando kanyo, Ojwando no wuode moro ne nitie mane iluongo ni Ruoth, mane iluongo ni Richard Osuko Ojwando. Koro mano koro awacho ni mana kar ndalowa. Koro ndalowa kanyo Richard Osuko Ojwando no ema nopidho ga niang' e odok. Koro iwacho ni idhi yauro odok. Nochakre gimatin. Masama ne ichake ne nitie mana ute lum moko matindo tindo ema noger kanyo. Koro ewi ute lum go, nikech bing ni macha ne en aora, kani chako skul to skundni ne chiegni gi kanyo. Koro mano emomiyo niluongo kanyo ni odok. Odokrera kata odok, humbe landore kod weche kata timbe mage. Walandre gi Goldi wan go ka wakunyo gero jogweng'ni. Mano lando umbwa kabisa. Wan gi skul MTC ka. Puri mwa puro doka. Wago boda boda. E kudong' wechiemo watiyo tij Goldi. Joma go ohala matindo tindo rera chief kacha bende goyo. To ngima wadhi mna nyime skul bende wa maintain nyithindo biro kanyo mowilore. Wariek sana. Wagolo nyaka jok moko mabeyo beyo. Odok ne en lowo moro matin manyaka sani kata king'iyo skundwa no tibo yudo kapod en gimoro mapuot kabisa. But gimetime area ni en mining to kod medical college be okelnwa machiegni e tiend odok kae. Wan gin kama ok wakweto to kwaladhre. To bende odok osenyuolo dongruoge achiel ariyo adek ma jodak nyalo kwano. Waneno lamo kalo ka, sikul kar kanyo dongre kabisa. Sitima be wan go. Nane sida ma wan go, sitimbwa wan go kae to menyo godiochieng' otieno to komen. Aneno ka skul ber, ma nyithindo nitiere. Marwako longegi kilongi nang'o. Marwako longegi. Koro ng'en mani nyingo odok osako tingre malo. Lambe ne onge chon, to lambe jakoyo kelonwa lam. Jakoyo menjo thona ma jakoyo to ng'eyo. Koro aneno ka nyingo odok tingre gi wach lam no. Kaka nonyuola 93, tayudo kodok ni ne en rough road. Matiende ni ng'ama notiyo na maber ne njaod bura mara miluongo ni Jakoyo Kamdio. Notiyo serious, nokelonwa gimoro iluongo ni KMTC ka. To jaod bura masani okrito no KMTC no kaka Jakoyo nokele no o-develop nwa. Mondo obed gimoro obed KMTC moro motegno. Dongruok to nwaneno mandalo mane wan gi MP machon mane osowewa Jakoyo Midiwo. Lakini sani nwaneno kaka lam, sikunde nogero, suptende nokelo, stima nokelo, mage dongruok ema nokelo mogik. Rem mage mapod nitie ma jodak kwayo mondo mi okele gweng'ni ma odokrera kata odok gi dho jomoko mondo gweng'ni odongre, ometni, odok ochal kod gwenge mamoko. Sikul nyithi odok ka remie moingo sikunde te mane area. Odok ni to en butwa ka. Nyithi area ni law seko mabor, seko kitamo nyithindo gi wuoth badhi e luore yie kucha. Gi Kambare kucha obor. Koro wakwani sirikal okelnwa kata secondary moro kama chiegni. Nyalo yawe kar kae kendo med dongre molo ako dongre ni. Jopuonje be thin e iye kae. To gi yor security be rach ahinya gweng'wa ka. Ke jogi koro mayo ji nyaka tok assistant chief. Nyocha gi mayo nyithindo ariyo moko tok assistant chief ka tok ber ahinya. Stima ni olosnwa go we menyo godiochieng' omeny gotieno nikech security to ok okonywa. Sitima watin go. Kata rangaya ka onge sitima mana ni kacha to oliel gamna sama thin ka godiochieng' sani ko liel. Otieno to onge. Koro mano gin gik ne thiro ji. Ndara ne nitie kowuok Akala nyaka Wagai, nitie kumoro kanyo mapok otieki. En rough road, nitie diere kumoro kanyo mana owe kind Akala gi Ndori kanyo. Security odok ka nitie piny sana. Nikech iyudo ka e kuma nitie skul moro ni MTC. To nyithindo ma MTC gi ok gin saved. Kata kinyalo ketlwa kata polise moko ariyo adek. To nyalo konyo at least. Pi okelnwa kata ok ti. Mane mwadwano yanwa ga monde. Pigno okelnwa. Maendeleo go koro wadwaro lakini pok moro mobiro pok oromowa. Okelnwa kata ka en hospital, water and forever. Yeah. To wayudo ka gikila go timre koro kwa mora ahinya hige mwaka nikech Jakoyo notem katemo loso wondowa development.
to onge waneno ka jood bura ok dhi kodwa maber. Koro eleso teme konywa olosnwa gik matindo tindo, alafu tok losnwa KMTC odonjnwa yor Gold nyocha kunego nyithiwa moko machiegni very soon ba nyithiwago notho. Koro oriwo no konyowa yo samwadhi piny, onyalo konyowa gi life jacket, reflector wando wakonyore gambut. Koro nyalo kata kwatho lakini save ngimawa matin. Nyakwara mogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenro mar gwengewa. Amor nikech sani kawuotho teri game e Siaya to ikalo kata ilimo kamiluongo ni odokrera kata odok, ting'eyo gimamiyo odok ne obedo odok. Omiyo medikete mane wang' jowi mari maramogi nikech ka ema juma manyien bende duogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero tinyaluonga ni Nyaboma. Koring'eyo kaka nyinga kata sigana mar odokrera mayudore gwenge mag game en. Owere kod mago johala e chiro ma Obambo mayudore sub-county ma Kisumu West ywak ne midhiero mar pi ma osebedo ka onge. Chirono kuom thuolo malach kama osekelonegi pek mar timo ohala ma pile ka pile. Johalago wacho ni onge mar pi osekelonegi chandruok ahinya, to jogo matimo ohala mag alot kaachiel kod rech ma nyaka bed ni luokogi kapod ok giusogi. Giwacho ni gin kaka johala gidwaro ni okelnegi chenro mopogore opogore mar jiwo ohandgi kaka yore mag kungo to kod hola. Awaywago wach pi kabisa nikech minewa matie chiro kagi gidwa ni kapok ging'ado alot iluoko alot, ka gibiro gi rech ichwero, rech iluoko. Koro pi gin go gi tabu kabisa. Ema wakwayo joma nyalo konyowa kata kaka josiasa kata MCA wa kata MP wa mar constituency konyalo donje mondo konywa mondo giwanwa pi nikech wan gi pi kwao ka machiegni. Ginyalo biro, tabu ma wan go en pipes ma ok wanyalo afford kaka jochiro mondo wang'iew pipes magolonwa pi kwao kakelonwa ka. Nyaka iluok alot maler, ikawo ndo idhi manyo pi mondi kumidhi manyo pi be onge. Samoro kidhi tido ka line ng'eny kuro. Sani mar biashara bende timre nade bende kalo. Kaka johala ok wanyal bet kama onge pi, waonge gi pi. To pi no e gimoro amora, pi e ngima mar dhano. Ng'ama jiwa onge, wayudo ko onge gi support madang jiwa. Wano kaka mine matindo, wan mine matindo mahitaji wang'eny nikech wan mine matindo. Achiel ariyo adek nitie monego watim, to wayudo ka achiel ariyo adek monego watim go wayudo ko wadok chien nikech sirikandwa mantie ni ok ong'iyo mondo ng'e ni mine sani ema nyalo. Koro kaka an Mama Samaki ma uso rech, ano ni sirikal mondo konywa korka business. Ong'e kako mako bad mine mondo mine obed gi maendeleo. Geno mar chako gedo mar kar rwako welo ma ong'ere kaka Terminal Point e lap ndeke ma Lichota e kaunti ma Migori ochakore ka piny owacho kokalo kuom duol ma ochung'ne lap ndeke pachoka Kenya Airports Authority dhi tiyo kod omenda maromo milion 300 e gedo ma kamano. Jafwambo marwa ma Migori Jojuma nigi mathoth. Jakom mar bod mochung'ne lap ndeke pachokae The Kenya Airport Authority Caleb Kositany konyo kanyo mamoko mar Kenya Airport Authority kod gavana ma Migori Ocheleako ne otimo limbe margi e lap ndege no ma Lichota e kaunti ma Migori mar kaka chenro mar gedo mar kar rwako welo kata Terminal Point madhi muonyo omenda maromo milion 300 koro dhi nyime. We want to expand the runway to 2 kilometers so that you can be able to take more aircrafts, bigger aircrafts, fully loaded. As he speaks about our road to Singapore, these are some of the little things that we do. Somebody might see that they don't matter, but in the long run, you will appreciate once this facility is up and running. I am happy today to welcome the team of Kenya Airports Authority when they are visiting and they are living the dream and the request of Migori County government on behalf of Migori people. Jakom mar bod ni mochung'ne alap ndeke Kenya Airport Authority Caleb Kositany wach ni gedo mar kar rwako welo ma igeno ne dhi rumo e kinde mar dweche 12 dhi medo yawo malach alap ndeke ni ma Lichota. And we also want to actualize the international part of this airport. So we shall have an immigration officer sitting here so that people can take their international flights to Serengeti and land here from Tanzania or wherever.
and begin their safaris in Kenya. When you hear the airlines operators have increased the frequencies, that means the people have embraced flying as opposed to driving. So it means there's a necessity to have this airport functioning fully. Igedo ne kagedo mar karo kwelo ne. E paonde gani malecho turumo kendo koro chako tich. Welo maromo gana 100 mawuok nyaka pinje maoko biro bedo katiyo kod lap mandege ne malichota. The facility we are putting up here is going to cost us about almost 300 million. It's going to hold about 500,000 passengers a year, and we expect that to serve us at least for the next 10-15 years. Governor Mamigori Ocheliako wachno mor kalap ndeke masirikan mare emane ochako chenro mani koro tiyo makare bang' gero karwako welo moro matin kendo manyo kambi mandege mating'o jowuoth mamoko osedongore kendo pod omedo dongore. We had a runway without anything. It was just a runway, and we quickly sat down as an administration. We couldn't continue flying into Migori through Kisumu. With the consent and agreement of Kenya Airports Authority was to put up the facilities you see there, that little terminal and the other supporting facilities, so that our people would connect to Nairobi. Ochilo wacho ni kaka tend kaunti ma Migori gimedo keto chenro mamoko mane ne lap mandeke ni malichota koro jiwo dongruok e sekta no malimbe ohala kaachiel kod moko e kaunti ma Migori. Many other airlines will come here. As an administration, we are doing our local activities of expanding access road, supplying water to encourage investors to come to Migori. Lipot yango ni higa magare kopare kod adek, nyangare kopare kod ang'wen, welo maromo gana 22 ne otiyo kod lap ndege ni malichota. George Juma, Ramogi TV, Migori. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Elimu ni urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndio kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula. 500 shillings. Pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu Masomo Bora na Ndindi Nyoro. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Koro
wadonjo weche mag tuke. Francis Kahata ne oloyo gonde mokwongo kaka jatugo mar KCB, gol mane omiyo KCB loch e tugo mano bedo kindgi kod tim mar Posta Rangers alap ma Kasarani Annex odhiambo ma kawuono e tuke mag lig mar adhula mapacho ka KPL. Posta Rangers noyudo thuolo mar loyo gol kowuok e picha choma e dakika mar 40, kata kamano jatugi Trevor Teddy ne owito thuolo ma ok oloyo mpirano. Duoko ma kamano koro omiyo KCB ochikore nyaka e thuolo mar 6 kod points 25 e chung mar lig ka klab mar Posta Rangers pod omako thuolo mar 11 gi points 22. Kalibolilo ameifikia Trevor na Pilato wa mchezo anaamua ni mkono. Problem ya timu yangu imekuwa kufunga. Nikiangalia vile tumecheza, sisi tumecheza vibaya, tumecheza vizuri. Tumetengeneza nafasi zaidi ya 5. But kitu tumekuwa ni makosa, ni hatujafunga. But at least tumefika mbele ya goal ya opponent. But makosa ile tunafanya ni kufunga, ni kuomba tu wachezaji wangu tuko nayo calmness, tujaribu kuharakisha na chance tunapata tu score. Kwa hiyo jaribu tu kuwaketa scoring chance zetu. Juu tungefunga bao moja, hii game sikudanganya tungeshinda. Nikilinganisha hii mechi ya leo na ile ambayo tulicheza na Nairobi United, leo kidogo imekuwa ngumu. Unakumbuka kuna wale wameumia hawakumaliza mechi, kuna hali ya kusuasua tulikuwa nayo, so nafikiri imekuwa ni mechi ngumu sana, lakini nashukuru Mungu tumepata point 3. Kila mmoja wetu ambaye anashabikia KCB, hii ilikuwa ni ya kochi wetu mkuu Matano, manake tulifikiria maybe tungemliwaza na ile ushindi ile mechi ya Nairobi United, lakini haikufanyika. Lakini vile tumepata hii ushindi, hii ilikuwa ni yake yeye, manake wajua tena mtu akimpoteza mpendo wake kidogo hali ikuwa mzuri na kwa kuhuzunika, kusononeka, lakini sasa hii ushindi angalau inaweza kumpatia furaha. Kosudo ni ng'wech mar manyo thuolo mar donjo e lig maduong' ma pacho ka kowuok e lig ma piny mar National Super League omako mach ka timbe Migori Youth kaachiel kod Mofa ni kod geno. Migori Youth ma osebedo ka manyo thuolo mar donjo e lig maduong' ma pacho ka KPL kuom season 2 mokalo, nyaka sani omako thuolo mokwongo e chung mar klepe e lig mar NSL. Tok tuke 17, Migori Youth ni kod points 23, points 2 e mbele Mofa ma bende ogoyo tach e gwenge ma Othoro. Mofa gi Migori Youth duto ni kod geno mar dhi nyime gi duoko makare ka donjo gi e lig maduong' ma pacho ka biro kelo kwan klepe nyaka 2 ma wuok e gwenge ma Nyanza kata gwenge ma Kaluo ma tugo e liga mar KPL. Naenda. Nemati. Peleke moja. To the Migori Youth fans, as we are topping the National Super League, we have to set the pace, and this is the start. Yeah, we have that morale and we'll maintain it as we go. For the last 3 matches, tumekuwa na ups and down mingi, but I thank God leo vijana wamerecover na wameamua kucheza. Ukiona leo at least tumecheza na around 3 new signings, and I think they wamefanya better mpaka wana mifunga bao. Inaonyesha at least kuna somewhere tuna heading, and wakijel poa, I think Migori itakuwa timu ngumu sana kubit. Na kuna mogimane ke chakruok bedo gi giko erokamano kuom keto Ramogi TV dakika na 7 bang' saa 4 mar otieno. Erokamano ne in mabende biro koda chakruok nyaka giko. Neno ka Shemo tho Soja ng'iso ni greetings Bati Aluo News kendo amora ahinya wach masich oganda mane otho e pi lit kendo chudo nego tim mapiyo kaka nyalore. Mar ariyo, wuondo nyithindo ma ok nyal ni inyalo konyogi kaeto ilal en wach marach kendo chudhono luongo kuong' e ngimane. Mogik jopiny obed mariek, chudhe riek, wacho mana wach manyo tich e pinje maoko dwaro mana ka sirikal ema otelie. Watang'uru jothurwa. Mago weche ma Shemo tho oketo e lela kanyo. To lela ng'isa ni oneno Ramogi TV kendo en wacho ni asiro Winnie Odinga e ODM. Okay?
Erokamano. Ochinja Kosege wacho ni sirikal nyaka mi ojende tije mondo kik ohanda drug trafficking bed mang'eny e Kenya ka. Thuolo mag tije nyaka chuogi kendo bed maongirore. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Ramogi berna maratari kendo amor ahinya. Walamuru matek ahinya ne Kenya nikech piny Kenya dwaro lamo. Erokamano ahinya. Nyasaye mondo telne Kenya. Mano kanyo Dan Wudo Muya kantiere Mombasa nawacho kamano. Min pilot mar Ndhiwa bendo kodong' chien. Ong'isa ni George Bati erokamano kuom leronwa weche matimore e Kenya mangima e yo manimba ahinya. Wacho ni ang' mos ne nyagod mesa mosiepne. Makamu ng'isa ni Bati amor kaka Ramogi TV ding'o weche. Kendo en adieri makende ni oganda nyaka makre kamoro achiel. Kendo wacho ni amos ne Atandi Meli wuoda Nyamun. Wacho ni gin kode gi lengo tok gana 2032 lengo mokalo gavana mano kaluwore gi Makamu wacho ni kendo gin tok Oburu Oginga kod mano kaka party leader kod Gladys Wanga kaka chairperson nationally. Okay, mane kaka en bendo wuoyo kanyo. Nyakora Mogi yena mondo alore gi ka. Wach kitieki joma notieke Nyakora Mogi ne oweyo masamoro moko kuomgi pok nochako duogo wuoyo kendo. Kik ipiem gi wach. Ndese mana matin motimore wasenyisi. Kiny bende odiochieng'. Kao kamano uriti masani jaloko mara osebedo Wilson Ochuka Iloya mosiro weche gi duto te kokalo e odo mar kawo weche manyien jachung weche Ken Muga kaachiel kod jatenda Jay Bonyo. Reporters wadudu tendeng e gwenge mangima. Kata piny Kenya ka duto mane ochoko kendo miyo weche gi obiro kayo manyadhi ahinya. Director mara Bob Wafula kaachiel kod Ben kanyo endo aneno ka Sudan nitiere jalony kaachiel kod nyar Gemo Remo luongo ni Belinda Phillips. Giduto te ma oneno ni weche gi obiro e yo makare poj gi pak. Nyisi ni jaloko mara osebedo Wilson Ochuka. Nyinga en George Bati. Dedi Kulu Tsunami oriti masane.